Nyakorom gajwang nasechiwo ni kacha weche motenre kod mago mabendo luonu duche makawuone kor gweng mopogore duto te hechal mar fwambo gisani koro wadonje twak e chenro mar MbakaOromo twak mabendo dwaro bedo godo Nyakorom kanyo sabich mano mar onyango kiny makawuono Nyakorom gajwang ang'eni weche mag omenda en wach mabende pod oganda twak ahinya bang' paro mar chik mar omenda nokadh kanyo gi jod bura ma pacho kaendi bende wang'eyo ni budget bende nosesom mano ma pacho ka mabende biro bedo katayo wa e kinde thuolo mano mar higa mabiro mano chakre chieng' tarik 1 mano wacho ni financial year mar 2023-2024 kata kamano bende king'eyo ni counties bende jatimo budgets maggi estimations bende nagisegolo paro pod imedo kaw kuom oganda e counties mopogore kaluwore kod budget mabende counties osepedho mano gimong'ere kaka public participation emeno kiny makawuono ber kwatwake ahinya kaluwore kod budgets e counties magwa to biro bedo kwang'io counties 4 mago makaluo mano koriwo county ma Kisumu, Homa Bay, Migori kanyakla kod mano mar Siaya duto te Nyakorom gajwang mabende biro bedo kwa fuono kaka japiny ma samoro chulo osuru e counties makamage wega mage mabende biro bedo ka yudo dongruok mage mabende samoro counties biro bedo ka gichwalo kapok anyisi welo mabende antiere godo Nyakorom gajwang nyawadwa George Juma e county ma Migori notemonwa sigana mano mar budget e county ma Migori budget e county ma Migori mar hikomenda mar higa mar 2023 nyaka 2024 en siling bilion 10 wawinja na sigana makama kesta nyisi welo mantiere godo e budget maromo bilion 10 mar piny owacho mar kaunti ma Migori e hikomenda 2023 nyaka 2024 piny owacho mar kaunti ma Migori geno yudo omenda maromo bilion 8.35 ka kuom piny owacho mamalo ka okalo kuom duolo mochung' ne pok mar omenda ka omenda maromo milion 600 to igeno yudi ka kuom osuru ma ichoke kaunti ma Migori ka omenda mamoko mabende dhi tige siro budget ni to igeno yudi ka wuok rego moko mago mag piny owacho mabende siro wechego mag dongruok e kaunti ma Migori. We have actually passed the Migori County Appropriation Bill. Migori County Appropriation Bill is what informs that the budget is actually done. Kuom budget ni mar bilion 10 omenda maromo bilion 6.96 idhi tigo e tayo chenro e kaunti ma Migori ka omenda maromo bilion 3 to idhi tigo e wechego mag dongruok. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori oyudo omenda makore lach e budget ni omenda maromo bilion 2.3 ka iluwe kod od bura ma Migori modo omenda maromo bilion 1. We are aware that we have issues like the car reimbursement that was set by the SRC that had to be allocated to the county assembly. And even as you look at Migori County Assembly, members not have offices. We are forced to hire hotels to do meetings, so we are having a story building for the same. Migawo mar wuoth kaachiel kod gedo mar apaya oket ni omenda maromo milion 759 kamano mochung' ne pur pith jamni kaachiel kod re to kendo omenda maromo milion 800. Migawo mochung' ne omenda e kaunti ma Migori omiyo omenda maromo milion 855. Migawo mar somo ojende kaachiel kod tuke oket ni omenda maromo milion 681 kamano mochung' ne ohala kaachiel kod limbe oket ni omenda maromo milion 727. Budget machielo oket nyaka ne education kama kora achung'e kendo wayudo ka budget moket kuonde go dhi miyo nyithindwa bedo gi kuonde mabeyo magisome gi gik moko mabeyo magitimo. Migawo mar pi kaachiel kod teko bende oyudo omenda maromo milion 415 ka migawo mochung' ne jotich e kaunti ma Migori oket ni omenda maromo milion 769. Migawo mochung' ne alwora kod mwandu mantie buolo oket ni omenda maromo milion 591 ka migawo mar lowo to oket ni omenda maromo milion 234. Oganda e kaunti ma Migori ogolo paro mopogore e wi budget ni. To sekta mar health no pesa manogol ni cha notiyo ang'o gini nikech mato wasewinjo gima dwa timo koro ok wasewinjo malong'o gima last financial year pesa mano gimane pesa no timo malach. Sekta mar pur ema domi pesa maduong'. Gweng'wa nitiere pi manokuny, pigno pok otiyo. Sani higni 10
chakre ne kunye to budget gi to dhi to kalo to kineno mos ibo yudo ni pige giendi no se chul gi ga. One of the lapses that was there in the previous regime was the monitoring and evaluation department was not empowered to give support in terms of implementation of projects and follow-up of projects. Right now, in this budget, we have allocated some good money to ensure that the monitoring and evaluation department works in hand with the implementation committee at the Migori County Assembly. Piny owacho ma Migori koro mi thuolo mar tiyo kod budget ni bang' MCAs koro kalo chik no omiyo thuolo mar tiyo kode ma idendo kaka appropriation bill. Kabedwaro mar oganda eni budget ni koro kete tim e yono mowinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mana kumanya kwa Ramogi Juang mano jafombo marwa George Juma e county ma Migori osenyiswa county mano ma Migori budget margi mano ma recommenda higa mar 2023 nyaka 2024 en siling billion 10. Counties mamoko Kisumu na neno budget gi en siling billion 10.4. Siaya na neno ka budget gi en siling billion 8.1. Mabede koro nitiere dok chien nikech budget mano mar Siaya mar hikomenda mar higa mar 2022 ne en billion 8.6. County ma Homa Bay e counties magwa makaluo bende mana neno ka budget mar gi ng'enya kipimo kod counties mamoko mano budget mar siling billion 10.9. Koro kiny makawonya kwa Ramogi Juang nasenyisi ni antiere gi jolonya e weche mag ochumi gintiere gi titles mag CPA. Mokwongo antiere ka gi CPA Masi Ong'onge jalonye weche mag ochumi. Mwesi japienye kinde mathoth bende nyiso ni ja county mane mondo wang'i allocations mago. Joka Mogi amoso no yawe u ana e county ma Homa Bay. County ma Homa Bay siling billion 10.9 mabende gidwaro keto kanye hikomenda mabiro. Koka mano bende hantiere ka gi CPA Kennedy Abongo mabende njalo nyeweche mag ochumi. Kennedy harwa kimos jopiny bende nyiso county miwuoke. Ero kamano Sharon, nyinga Kennedy Abongo awuoke county ma Kisumu gweng' manya kachacha. Ber county ma Kisumu aneno kanya location mano mar billion 10.4 to omenda makamagi bende okete migepe mopogore waseneno kendo wabiro bedo kwaneno kata mane wang jogi mari nyakwa Ramogi Juang wabiro bedo kwatang'uni graphics mag counties mopogore ibede gi ng'eyo e kinde thuolo ma bende wadhi gi chenro makama. Achak mana kodi Kennedy Abongo nwaseneno budget mano mar piny owacho mano mar siling trillion 3.6 donge. Koro sani koro wadang'io counties magwa kaka oseloso budget magi mabende biro bedo katayogi. Kwang mondo kaka iloso omenda e budget mag county kaka jalonyo weche mag ochumi gino kenge mage mabende rango. Ki ing'iyo kaka budget nego beni bedi mokwongo ni pesa madhie chenro mag county kaka county ringo onego beni kang'eny ahinya to gin atamalo kwan maromo atamalo 70 matinde ni atamalo katin mogik to 30 onego beni donje weche mag dongruok. Mano wach mokwongo. Wach mar ariyo ni county ka county bende kaber to onego beni gin gi gimiluongo ni priority sector, gin gi chenro moko mag yiero kata ka en chenro mag pur kata chenro mag ndara kata chenro mag thieth ma gineno ni manyalo kelo dongruok maber e county nendo kendo kanye magitere pesa maber. Chenro gi nyalo bedo chenro 2 kata 3 kata 4 kanyo kende magibiro ng'iyo maber moingo chenro moko te. Kiweyo mano to kendo weche mag kaka pesa ipogo e kind pesa madong e headquarter michulo godo ji osara kod pesa mitiyo godo kuom weche kaka mag tayo office mag county to kod pesa madhie ground kuom jopiny. Pogruok mar kind pesa no onego beni bedo maler nikech inyalo yudo ni pesa kata ka wakawo weche mag pur inyalo yudo ni oketne pesa maber to pesa ne inyalo yudo ni en pesa michama malo kacha maonge pesa maridore piny. Koro pesa no pogruok mare e kind pesa madong e office kod pesa madhi piny onego beni bedo maler. Wach machielo en ni moluwore gi mano en ni ka county ni kata gi wards 14 kata 20 pogruok mar pesa no onego beni ler ma jo ward ma kocha cha neno ni 1 e weche mag pur
koketne bilion kata milion 700 kata milion 800 wan wadhi yudo milion 40 kata 45 to gimomiyo en kama to gimomiyo onego beni oluwore gi kwan mar ji mantiere county no koro mago e weche ma jopiny onego beni goyo kogno ka ging'iyo weche mag mana inya kuom nyiso kata mana jopiny kamano nikech masi bende ber kata mana kwa nyiso jopiny gimomiyo ni ber mar mondo bi giwuog oko mar participate kata mana riwore e kinde ma bende counties loso budgets magi ng'eni samoro mae kinde ma bende koro wadwa golo odoke it japiny mondo ng'eni ber mar mondo mi tim public participation mar mondo mi kikadho budget ma kamano obed ni en kaka japiny bende nosechwe koke. Kamano Sharon. Gima naneno kaber ahinya ma constitution nomiyowa en omiyo japiny power mondo duondi owinji kaka japiny iwachi gimipani nyalo bedo ka konyi kata ma affecti mamano endo onego beni iketo bedo considered. Koro public participation kaka nomiwa gi constitution be malich nikech iwinjo duondi kaka japiny ni mae gimitimo ang'o iparo and onego beni iketo mane ang'oa iketo kaka wacho ni nikech kaka sani ni budget kaka nosesom to onego beni kaka in kiae location onego beni ng'eyo ni mae gima timo ang'o mae gima konego beni miyowa e location wa to botimo ang'o bokonyowa kabisa kuwewe ni en pure muneno ka nyalo konyo to wache ni wan kaka wan joka kaini nwaneno ni pur ni onego beni timo ang'o imiya tamalo ma moingo ang'o moingo health sector Koro wach public participation ni ber malich. King'iyo kaka finance bill, kwa ng'iyo, wadogwa ng'iyo the budget process. Wan gi kaka government wacho ni budget en trillion nokta abiriyo. To finance bill maiga nieni, Emmanuel wacho ni ne nitiere gi public participation mang'eny mogik. Ji nokong'eyo ni gik mane wache social media manwa gine. Budget mawang ni ne nigi public participation mogik kabisa. The finance bill nikech kose budget kose chiw ting'iyo kaka pesa ne dhi timo ang'owa dhi bedo raised kuma pesa ne dhi yae. Momiyo wabedo gang'owa gi the finance bill. The finance bill maiga nieni akiani nikech gik mane nitiere ji nok dwa ne nango participation kata mana thoth ji mabende natero kata mana pati kata mana paro margi thoth ji nene mana kawacho mana ni finance bill makamano giye godo to pod jod bura pod okadha ni winjo kata mana Kimani Kuria bende kawacho ni gisekawo pach jopiny makele penjo kata mana Kennedy public participations gibimiyo maino gik makata japiny owacho samoro giwacho ni dongruok wadwa kacha makacha cha samoro dongruok wadware gweng' cha nikech counties bende nitiere gi sub counties mopogore opogore. Bende paro ni magi miyo maino kosa ne time nikech chik dwaro mar mondo miyo time public participation kapok kad budget. Kaka nyawadwa osewacho ni public participation en gima chik maduong' mar Kenya owacho ni en gima nyaka tim. Nikech chik maduong' mar Kenya kachakore article 1 wacho ni teko te gi loch te mag piny ni elwet wananchi ni elwet jopiny. To mane manyuolo public participation matinde ni sama governor loso chik mar budget kod team ne kod county assembly gilose e lo jopiny. Chalo kaka ot baba kelo pesa to mama pogi to sama mama pogi to nyaka owuogi nyaka penj baba ni to koro waket nango nikech baba ema wuon pesa ni endi koro kelo to nyithindo be nyaka penj ni to uto dwarango koro ipoge skul yudo mane thieth yudo mane chiemo yudo mane mana kako timore ot to ka waneno kaka timore Kenya ka
jopiny mokwongo okomitek ahinya. Iyudo ni sama public participation timore, iyudo ni kata kaka iluongo mana ng'ato ka ng'ato iluongo mana osiepene. Mano timore e serikal maduong' mamalo ka, kendo timore e kaunti mwalo kucho chonde. Iyudo ni sama iluongo mokwongo jopiny ok mi wach maber, kaka ok mi information moromo manyalo konyogi e weche mag public participation. Kimi budget, tibro mi budget inyisi ni agriculture waketo pesa makama. To kama intiere, kaka koro in janya kach moda Katito. Onge ng'ama osenyisi ni Katito waka, kata lese North Nyakach Ward, wabiro yudo pesa makama, mabiro donje weche mag pur. Mani ng'eni ka japiny ok owinjo to ok bine tiende dhi kachacha, nikech noneno ka budget ma higa mokalo cha no wach ni pesa moro ne nitie mar pur, to noringa morumo, to ne ok oneno gima nobiro kama entie. Koro ng'eni japiny ka ng'iyo to wacho ni gine dadhi abede nang'o adhi akethe sa, to higa mokalo ne ginyisowa to ne ok waneno pur ni gitime Kisumo kucho, koso pur ni gitime pur ni dong waneno mana kitime gweng' ka. Okiny ma kawuono dhi bedo kwa winjo pach jopiny bende gwenge mopogore opogore ginyiso ni gin bende gisebedo kata mana ka gichiwo pachgi kotenre kod public mano, kotenre kod budget ma bende iloso e counties mopogore opogore. Mane okang' mar ariyo ka bende wadhi nyime gi chenro makama, wabiro bedo kwa sumoni paro. En mana ni Masi gi Kennedy, adwaro mar mondo mi koro wang'i anena koro e wider scope. Iwacho ni kwang'iyo budget mano manosom chien tarik 15 gi jatend migawo mochung' ne weche mago mende pachoka. Ne en budget mar siling trilion 3.7. Koro ng'eni budget kosesom mar piny ngima oka koro ing'inje matindo pok mag lemo kaka dhi. Naneno ka budget mano mar higa mar 2023-2024 manosom ni counties nomi omenda maromo siling bilion 385. Magi counties 47 ema biro bedo ka yudo pok makamano. Koro napime gi budget ma koro rumo mar dweni mano hika omenda mar higa mar 2022-2023. Aneno ka ne en siling bilion 370, manyiso ni omedore mano mar higani. Koro gisani koro nikech ang'eni ok onyalo discuss kata mana twak ewi gwenge 47 mantiere pachoka, ema chunowa mar mondo mi wago maino e gwenge ma bende jowa nitiere, gwenge 4. Mana kana sewacho kaunti ma Migori siling bilion 10, mano ma bende nagikete budget mare. Kisumo negi bilion 10.4, Siaya 8.1, Homa Bay 10.9. Une jolony weche mag uchumi samoro nyalo nyiso ni nang'o mane Masiani samoro tin. Tingene Siani bende koro nigi dok chien nikech higa mar 2023-2024 mana koro estimates magi en bilion 8.1 marumo e dweni nagiketo siling bilion 8.6. Koro samoro nyalo mna nyiso ni nang'o nitie ga pogruok mago mag budget omenda e county ka county. Samoro nyalo mna chako Masi. King'iyo budget ma county nitiere godo, awacho ni Kenya kae ni shida ma wantiere godo e wach mar wito omenda. Ok en sana en jo kizungu wacho ni on the revenue side. Kumiti mang'owa kaka pesa ni iyudo though ma counties tiyudo kopogore nikech iyudo ka county oketo ne gidhi yudo pesa from the national government, maybe magidhi yudo en chiegni atamalo 80. To mane kuma shida county chakore, nikech pesa gi mondo gichopie county kaini ka gia e national government iyudo ka tek. Ka wang'iyo kaka nyiche gituo ne gidhi lova ng'owa, ne gidhi lovo county. Dok ang'eyo ni lovo county ni to ni dhi love nang'o. Don ne gwacho ni pok no chiwne gi omenda, koro gwacho ni services kata na chenro mag chude counties koro ne kelo ne gi achiedh nade. Kelo achiedh nade nikech king'iyo ni gimonego giyud from national government ng'eny kabisa. County king'iyo kata king'iyo Migori gin gi budget ma bilion 10, to king'iyo gima dhi e national government en bilion 8.3. Magi wacho ni gidhi yudo kendgi magi kaka jok machulo says on source of revenue en 600 million kende. King'iyo Kisumu ma gidhi yudo from
government and billion above nukta dek magi dhi golo kendgi en billion achiel kende. Koro king'iyo ni atamala praboro ma budgetu ugito ni mondo ng'ate ma mondo timang'o ng'at mondo miu oae national coffers. Koro yudo ka tich bedo mang'o, tich bedo matek ne jo county ma to Kenya kae ni shida ma wantiere godo ahinya king'iyo nikech the revenue gima uyudo onego bed ni chalo gang'owa gi gik mutimang'o gi kakutiyo gi pesa. The revenue must be equal to the expenditure. Tiyudo ka Kenya kae ni shida ma wantiere godo ni mitiyo godo ni ok tigo yo maber. Kata king'iyo budget mar counties sani ni ok wanyal wuondore ni counties ma Nyanza ni they are in isolation. Goyo to ne wagigo kura ne Azimio but sani ni the government mantiere enang'o en Kenya Kwanza. Koro Kenya Kwanza ne nigi agenda gi ma iluongo ni better, the bottom up economic transformation agenda. To begin gi gik magitimo ang'owa gimiyo priority magiwacho ni maini e gik makaka wadwa nang'owa pesa oti. Koro pesa ni katiyo ibo yudo ni development kaka king'iyo development gimiyo infrastructure gimiyo a bigger percentage. Iyudo ka iluwo gi social infrastructure gimiyo 1.122 billion. Social services iwacho ni government masani ni government mar Uhuru no concentrate ahinya on infrastructure. Masani ni ing'iyo ni en gima ng'iyo ni ji nyalo dhi mbele nang'o. It's on the social aspect. Dong muda chik bende wachoga ni kwana chama lo prabiero nek bedni dhine expenditure hatuna chama lo pradek nek bedni dhine iwacho ni dongruoge mopogore. Koro sani ni county onego bedni ng'iyo ni to ang'ama the central government dwani agenda gi en nang'o. Kadhen koro uloso budgetu kakudhi tiyo gi pesa gi kaluwore gang'o. To be shida ma wantiere godo king'iyo kata kaka budget gi giketo migori atamalo chiegni 70 dhiye recurrent machulo mshahara. Ing'iyo kaka itimang'oa kaka county tiyo. Koro magiketo nigi dhi dongore godo en atamalo 31. Sharon mano tis kwadwa ni mondo wadhi mbele mano tis. Nikech king'iyo gik machalo kaka mshahara ka en development en mana tamalo 31 ka pesa odeko ang'a gidhi miyo priority magidhi gine. Mane wach mabende wadwaro ni mar mondo mi walose nikech county kata mnanya kwa mga jwange ni geno mara ni neno but TV ni kanyo counties mopogore bende watemo ng'injo ni migepe mopogore counties kaka gichiwo poko mar omenda chakre county Siaya, Migori, Kisumu, Homa Bay duto te kaka japiny kaka ibro bedo ka iwinjo. Emane kinde mosekala aparo ni masiero kama nanya kuom kelo paro makamano par nikech paro makamano kelo maleo. Hikomenda mar higa mar 2022 mabende watieko ni waseneno kata mna chidh nade mano senene counties mamoko makata chulo dakteche na tamogi maneno kata mna dakteche moko kana dwa kata mna dhi ng'anyo. Koro ber kwa ng'iyo ni on source of revenue ni nikech nenore ni thoth counties gintiere ga geta mano mar yudo kwana tamalo 80 kowuok mane omenda michune gi kod piny owacho atamalo 20 ni to koro gidwa yudo kanye mano mar biro budgets mabende gintiere godo nikech budgets bende neno ka kore gi lach. Achak mana kodi Kennedy. Mokwongo kabisa wawuoye wach mani penjo mokwongo kaka counties opango mipango kaluwore bende gi budget mar sirikal mamalo. Kaber to nego beni county ka county keto budget mare moluwore gi budget mar sirikal maduong' mamalo. Ma iluongo ni economic development agenda manitiere national government. Masani iluongo ni better bottoms up economic transformation agenda. King'iyo to sani neno ka counties te oketo agriculture, weche mag pur malo, weche mag value addition, mateni manufacturing, loko gik ma wuok e pinje
gwenge mondo bed gik moko mantiere gi bei mamalo kiuso ka jopiny yudo ohala maber. Kisumu king'iyo tineno ka agriculture ma giketo malo, king'iyo bende Homa Bay agriculture weche mag pur bende ma giketo malo. Migori kende maneno koketo thieth malo nikech kata ka ng'iyo Siaya bende baneno ka weche mag pur bende giketo malo. Taparo ni Migori bedo kamano nikech Migori aparo ni nitiere gi weche mang'eny mag tuoche lo ni disease burden. Ok ang'eyo ni disease burden gi kiweyo HIV AIDS to mana tineno ka Migori HIV AIDS bet nitie malo matin moingo counties moko. Dibed ni mane momiyo giketo pesa mang'eny kuom thieth. Kaluwore gi romo mar budget, king'iyo Constitution mar Kenya Article 212 212 kwan madongo 212 wacho ni oyiene county mondo ool. Ma kidhi sani kidhi e office kaka mar office mar Commission on Revenue Allocation kata office mar Public Debt Office giyudo ka gidicha ahinya gi weche mar konyo counties mondo giol nikech olo ok rach kendo counties pok olo nyaka ne gi chak higni 10 mokalo. Tiyudo ni counties kaka sani pok giolo. Kisumu notemo mane gisetimo gimomilo ni credit rating mane keto gi e yo mar dhiolo to ne pok gitimo mano. Koro counties auchiel nitiere mosetimo credit rating gino bende pok ne ok gi-maintain maber ma sani koro ilongo ne gi lapse matende ni nyaka chaka manyien mondo koka gibed up to date. Koro olo yie kendo olo ni en gima nyalo konyo counties kuom timo gik moko araka nikech ng'eni ken gi pesa matin to kiwacho ni puotha ni onega puri gani adhi abete apure gani ka pesa ok rom to kinyal timo mano. Nyaki pur mana kama tin iga manyien yod pesa moro chaki bet go kamoro ido ni koro gigi dhi mos to kiolo tinyalo timo gigi tedichiel yod pesa moro michul kendo yod pesa midongo duong' mongo mani dongo kane okiolo. Koro olo en gima counties onego beni keto mbele sani nikech kaka nyicha waneno kotimore kinde sirikand Uhuru en ni sirikal maduong' man malo noolo mang'eny to sirikal mar county ne okolo kata matin. Sani koro counties onego beni bed ni mane manokela chiedh nade mabende sani kata mna jopiny yudo. Mano nokela chiedh nade e sirikal mamalo nikech no ol to pesa ni ne oti kode e yo moro ma ok okonyo uchumi kaka nonego beni okonyo uchumi. Olo ko ol to tigo de yo maber ok rach. Bas achiedh nade manobedo kuom counties nobedo nikech kane sirikal mar bottom up odonjo ne giwacho ni pesa ne ok giyudo to kendo ne giwacho ni gin lengo gi ni ok gidwa ni giol. Koro ka ok giol to KRA bende ne ok chok pesa maber. Koro ne nitiere shida matin ne gionge pesa mar cash mane ginyalo oro ne counties mondo counties otago do migao. Emomiyo dakteche koro kata pesa mane gichulo go ji ne gionge ok nikech counties ne richo pesa ema ne ok wuogi e sirikal mamalo kaka nonego beni wuok. Ratiba mantiere ni pesa onego beni wuok e county mamalo dwe ka dwe kadhi e county onego beni wuok e sirikal mamalo dwe ka dwe kadhi e county. To mane pesa ma county tiyo godo kuom maendeleo kod kuom riembo chenro mag county mapile. Biro kama na inya. Koro wang'e anena kaka counties magwa nyalo yudo kata mna gidongro kaka ginyalo dongore kapok wakawo kata mna yweyo matin. Wang'e anena own source of revenues gi to counties yudo kanye masi. Own source of revenues counties nego bed ni giyudo osuru mamoko kanye maginyalo riwo kanyakla mar konyo gi e timo budget kata mna mar dhiro budget mag omenda mabende aneno koket kanyo. Own source of revenues gi counties yudo gi nitie gik ma kidhi e chivo tineno ka nitie jok ma juogo ma kamora ibo yudo ka chivo nitie jok ma juogo nitie licenses monego beni ichulo kapok iyawo dukani tiyudo ka ichulo license. Nitie gik ma ka ng'ato dwaro to nego beni
thoth gi ae licenses mamago endo ekuma counties onego beni yodi ang'owa yude one source of revenues and levies. Kovo gimonego beni counties timo ni onego beni choko on source of revenue onego beni nitiere chenro moket maber kabisa. Abo mi kaka county na abo nyisi Homa Bay. Aneno ka oketi masamora mo sani gimora mo michulo to the county nitiere ichulo through a pay bill number. Mamano ko los maber iyudo ka leakages gik moko mawuok ni yudo ni ng'ato biro juogo teno juogo ndike gi county teno juogo ang'owa ojuogo enoso yofuko ne ok chope ang'o ok chope county chande ne timore e gine mokalo ne yudo ka ng'ato enojuogo to embe en gi riside mabandia oketo mare ang'owa yofuko sani ene naneno ka gimora mora michulo nitiere till number mitimo ang'owa michulo. Gimonengo watim ni counties onengo beni watim ang'owa choko pesa michoko gieni iyudo ka ang'eyo kata kaka Homa Bay kanyisi nitiere raw materials moko mikawo kuonde gwendo miyudo kiloso godo biro dhi kuonde mopogore opogore. Ang'e kako Yugis nitiere iron ore nitiere gik igolo miloso godo simiti mitero. Koro yudo ka county government nikech mano en mineral mantiere county onengo beni ung'iyo ni tang'o madong'nwa nikech jogi kawo mineral wa ni dhi godo ang'o madong'nwa koro mano endo itiyo godo mondo tim ang'owa emimedo aneno kaka Jomigori giketo ni en $600,000. Kaka na wacho mbele ni shida mwabedo gode county ni waneno ni wan kaka county on source revenue tis moingo gimonengo benwa timango wayudo from national government. Makoro nego beni counties medo koram na yore mabende ginyalo choko godo suru kuwuok kuom jopiny. Onego beni counties ng'iyo kaka gimedo kaka gichoko ushuru from jopiny. Mondo ka ng'iyo maber ahinya igni 20-30 mabiro onego beni counties are self-sustaining. Ero kama ni nyamasi makama kaparo no gikanyo nikech ang'eni kotenre kod on source of revenue ang'eni waburo bedo bende kwa twake mathoth kaka counties nego bende loso omenda mano suru mabende gikawo kuom jopiny. Dakika 4 tok saa 4 mar okinyi yino mar mondo mioko yweyo mokwongo mane twake chendo mar mbaka oromo. Okang' mar ariyo waduogo gi mathoth imedo oro ote magi live magote machuok 2:6 mbui mar Facebook kanyakla kod YouTube bende yudowa achiel kachiel ote aduogo somo penjo moro mintiere godo ne jolony magwa ahinya kako timo omenda e counties kanyakla kod public participation ichwalo wako yo matena. En sigand hera bedo ng'at moher pile abo bedo kod ero ng'ato abe abo eri nyaka chien wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno mama kaponi dwa kumo ng'ato to kuma an to loso chikene owuon kiwuoyo go wadwa majaga nyise ni inidwa kenda mapiyo kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro en ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe wachna mae ng'ama dwaro ining'eyo kaka ichwang' mar mama ni chal anyalo timoni gima rach be hera gibiro tony nyaka giko Choti Sardani Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction.
Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Wed Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kine kolose. Totieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro achiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Viki Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Nyakorom jong machegni kendo kang mar ariyo kamane nyakum kete TV mano mar Ramogi pod wadhi nyime gi twak e chenro mar MbakaOromo ka bendo kiny makawuono wakolonu mana budgets ma bende itime county estimations magi bende nwaseneno pod gikawo pach jopiny ahinya nyaka luwore kod budget makama emomiyo kiny makawuono bende ng'ene okang mar ariyo kwantiere bende wajatudre gi jofwambo mago e counties mopogore opogore onyiso ni jopiny to pachgi ginang'o kaluwore kod budget maggi kuom ranyisi dadhi e county ma Kisumo kuma budget margi mano mar hikomenda mar higani Nyakorom Gajwang bende naneno kanyo siling bilion 10.4 gisani wantiere gi jafwambo mar Millicent Adhiambo achiel kachiel kowuok e county ma Kisumo. Millicent abusi ni misawa county ma Kisumo chiyo nade jopiny wachango kotendre kod budget mabende nochiwo. Kamana enya Sharon achiel kachiel ka wawuok e kar dak Manyalenda ma bende wan gi jopiny mondo gin bende gimiwa pachgi kotenore kod budget mane ogol kata mane osom ka Kisumu County kaendi ne budget mane otim en bilion 10.8. Wadwa ni gikonwa ni to e budget ma bende ne ogol ma Kisumu County ni gin be gineno ka bende budget no menyo dwach japiny kaka jogo mane ogoyo mbulu kata jogo magolo osuru machiegni. Abo chako kodi machiegni king'iyo na kamera mondo mi nyisa ichagi nyingisa ni to in king'iyo budget ma Kisumu nosegol kendo en gimoro malawo do bilion 10 gi gimoro mbele kanyo inyalo wachango bende no ka budget no ka nogole omenyo dwach japiny ma Kisumu masolo osuru koso nango. Budget manosom mokwongo iluongo ni Justice Kwanya an adak Nyalenda kaendi. Budget ni oko gini mar jopiny nikech king'iyo kano med fuel from 8% to 16% ng'iso ni gimoro amora dhi bedo malo nikech fuel ema gino gimoro e transport gimoro amora e transport koro gino ok dwa gino bajo piny kata matin wan kaka wan wasamua wabunge gi nonego dhi adhiya dala te mondo wachak yiero manyien. Kamana ina machiegni ni nyalo wachango wayudo ni kata most of the time kikawo ga pach jopiny kata ni budget go nosetim ang'o gini mobedo allocated inyalo wachango. Wan gi mo wanyalo kwayo sirikal mamalo en ni public participation ni ubeni timo nyaka kuonde mag slums kendo gi make sure ni gi involve youths gi involve person with disability kata wa mama mondo gi make sure ni opinion mar ng'ata obedo considered. In most cases wanaka public participation gi timo mana e town
ma osemiyo ka jopiny mang'eny modak kuonde mag slums ok interest gi ok bed considered in this particular budget. Kaluwore kod budget ma Kisumu manyo osegolni, un kaka jopiny bende nosechopo kuom mokaw pacho? Pok aneno kata wasetiyo gi forums mang'eny mag young people to pok waneno ka sirikal kawo pach jopiny, to puro medo mana ajgi ni gi make sure ni gibano practice ma giketo in place, kendo ginyalo tiyo gi structures manitiere kaka mag ward admin chiefs go mondo konygi in terms of mobilization manyalo miyo gi yudhe matiyo kuonde mag slums gi motegno kendo share pachgi e yo makare ahinya. Kamano ahinya. Machiegni nyalo wacho ang'o e wach budget mane osegol Kisumu ka, bende omenyo pach jopiny, to kitimo lalruok kata ikawo pach jopiny owinjore ang'o sani nosegol budget ma Kisumu, be in kata gi rieko ni gino nosewuok budget ma Kisumu ni oko? An mokwongo iluonga ni Cyprian, an atiyo e sekta mar boda, lakini budget ni aneno ko ofeva mana jotelo manokalego. Jogo ema gifeva japiny onge gimo feva kata dichiel, kech giwuondowa ni nofeva japiny to fuelo med gimoro amora kaka wan e sekta mar boda ni otek kodwa saidi, kech ok ane nikech kata na ginene mar public participation magiwacho ni wawinje mani koro lwasi. Opok waneno jok mobiro kar ka irwa piny kar bogolo achiel kachiel public participation itimo hama titime kama hama tidwaro mondo tim gima chala maini. Wan mano pok waneno. Wan winji koro lwasi to winjo gi kalo gi kigo. Kamano ahinya. Machiegni un kaka wamama iwacho ni budget kigolo bende ing'iyo ga gender equality, two-third gender rule. Iparo ni budget ma Kisumu County ma bende nosegol ma okawo omenda ma laro bilion 10 bende otime yo makare, to bende omenyo dwach japiny, dwach joma miyo kod rawere? Ok omeny, nikech mokwongo an nyinga Judith Atieno Odhiambo, an Kisumu Siri, kamatin ni dot matin Kanjowi. Budget no endo ok okonyowa kata matin, nikech josiasa tiyo kodwa seche ma gimanyo kura. Inyalo yudo ka jasiasa wuotho ni nyaka e dhodi komanyi kendo ng'eyi nyaka gi nyingi. To ka giseyudo gima gidwaro no, jasiasa ywayo kiyo malo kendo kiyayi, iwinjo. Koro budget no onge kama konyowa kata matin, nikech kata wan Kisumu Nyalenda kae, wan mine percentage marwa wago abedo. Seche mag okinyi sani anana tiyo ne Muindi sani almost higni 8 pok omedo pesa. Kata ka nye Uhuru Kenyatta nye bet nye omedo 12% mane en last year before kapok ne owetelo, ne onge gima ne gimedo. Koro ne giwacho ni wacha next tutaona. Koro wan budget no konywa kata matin. Budget no sani ok konywa kata matin. Koro ne wakwayo ni josiasa manyocho pondo sama ne mane gine bunge gitem mondo gires jo Kenya, nikech Kenya te ok kata Kisumo kende, nikech jo Kenya te ywak ma onge ng'ama nigi kwe kata mane ode, onge ng'ama nigi kwe, wachandore. Sani koro ko dhi omed 16%, matene ni kama nyochi dhi gi 100 ibro mede 100 mo. Koro wan gi shida sana wan mine mane gi nyithindo sikunde ma wan godo, nyithindo madhi secondary universities ok dhi school. Koro wakwayo ni mondo gikonywa mondo wabed gi kwe. Kamano. Budget no gor nosegol e Kisumu County kaendi, bomenyo dwach jo Kisumu akoso okomeny? Okomeny dwach jo Kisumu kata matin. Nyinga iluonga ni Levina Chieng'. An jadak mar Nyalenda ka, kilo kama dakeni. Koro budget masani to inyowa wan wa mama. Nikech wanwang'o ka koro piny tek makaka wakonyre onge gi nyithinde udi. Wanwang'o ka mogo idho, sukari oidho, gimora moro idho. To sama fuel osedhi malo nyiso ni gimora mora biro idho. Koro sani kata aka wachulot be wayudo ka tek. Nikech wanwang'o ka kibarua manyocha wagoyo kimi siling 400 to sani koro idwoke piny. Kokidwar tiwe. Wanwang'o kendo ni koro joma ne tiyo kanja utiyo ji 4 kata mane udi mwatiye. To koro idwoko piny nikech pesa onge. Koro wan kaka wa mama waneno matek saidi gi nyithinde udi. Makata sama wuoyini nyithindwa iriembo pile ka pile to kaka wanyalo chulo school fees onge. Koro wan waneno ni jotelo mane wayiero meke MP emogowa piny, emoketo wa shida masani wakaleni. Kata keto kuone mesa bende tek. Nikech kaki yud pesa ni mipoge, idwa chule ot, idwa chulo ne nyathi school fees, idwa ni mondi chiem bedo matek. Koro wan wainyore kabisa to suru be ni malo.
kaka wachul osuru be sirikal oketo ni nyaka tichul. Koro kata kaka igo ohala to ohala no be igoyo to pesa bokine. Koro wakale matek saidi. Awuoyo gi ja MP mora mora kama gintie ni mondo ging'iga ginyalo konyo Kenya nikech jo Kenya hinyore. Joma pinye ma hinyore iwacho ni sama ji ariyo dhaw dhok ariyo to lume ma hinyore wan lum wan joma ni piny wan mwa hinyore konywa uru. Erokamano machiegni. Erokamano an iluonga ni Jackson Onyango kuom budget ma Kisumu wadwa kwayo mana profesa mondo mi okony weche mag osiptal gimede mijing'o kabisa. Weche mag osiptal to gi weche mag ndara olos kabisa mondo nderni obed maber, jopiny oyud kaka ginyalo wuotho yo makare. Jogo matuo bende oyud kaka nyalo chopo osiptal. Koro kar osiptal kanyo wakwayo ni mondo ujiwe maber kabisa mondo pesa ne obed mang'eny mondo jopiny jok matuo oyud thieth e yo makare. Erokamano. Johala matindo tindo pok uwuoye budget mane ogol ma Kisumu. Budget mane ogol mokwongo iluonga ni Leon Nyaila, an jadak ma Kisumu ka. To gima awuoro kata gima afwenyo ni wadok dala kendo wadok kure nikech town koro ingo wadake. Nikech king'iyo kaka sani budget no bedo osuru momed sani pek mok wanyanyalo. Koro omiyo wakwayo Profesa Nyong'o ne wang'eyo ni piny osebedo mamalo matek, to kata kamano ong'e kaka onyalo konyo ang'o, onyalo konyo jo Kisumu. Weche mag osiptende mwasewacho dala ka ok osedhi maber ahinya. Koro jaduong' Profesa Nyong'o time maber, but weche mag wuoth mwadwa wuoye mano medo osuru atamalo 16. Ok wang'eyo gima President Ruto notimo, gimotimo ni waywak ne wabunge mokalo gini. Gima gitimo ni gihinyowa kabisa. Omiyo wakwaya ni kopo ni tek Raila Amolo Odinga owuog oko mondo nyiswa way forward, mano gima nyalo wacho. To ewi budget mane ogol ma Kisumu bineno ka dongruok mopogore opogore kata gigo ma jo Kisumu ochando o menye e budget no. Ei budget no kane gima longo manyalo kwan ahinya iye nikech gima wanyalo wacho no med piny osedhi matek. Koro gima budget no dhi konyowa go sani piny medo mana ridore. Omiyo wan kaka joyudhe ok ane gima longo ma budget nyalo konyowa godo. Kamano. Erokamano ahinya. Nitie ng'ama odong' ma pod awuoyo machiegni golo gudu. Erokamano. Iluonga ni Maxwell Ouma Nyalenda ka. Koro gima wawacho niya, mokwongo piny tek budget mane gikalo ni jogi omedo gimoro amora onge gimoduk chien nikech kaka fuel no onge pogruok gi duok mane giduoko e piny gi siling no onge. Koro wan gima wawacho kaka yudhe joma riembo pikipiki wahinyore ndara ka kata mana chulo ot bedo nwa matek. Winjo wan wakwayo ni Raila Amolo Odinga owuoge malo kacho omiwa way forward kaka wanyalo timo. Erokamano. Ng'ama da wuoyo piyo. Erokamano, an iluonga na Isaac Omondo Lwanda kaka jadak ma Kisumu ka. Wawuoyo ewi budget mane okal Kisumu nosekal budget maromo dho omenda mar bilion 10.8. Inya wacho ang'o bende omenyo dwach japiny ma Kisumu mane ogo ombulu? Okan kang'iyo budget no to kanano ka dwach japiny oketi ahinya nikech budget sama igoye onego bed ni ikawo pach jopiny, to kaka nogo kawo pach jopiny ok wang'e ni budget no ochomo kanye nikech gima odhi konyo godo onge. Nikech kata mana sani ngima idho, ngima ni malo kabisa, kata an awuon ngima inga nikech kaka anyalo timra onge. Kotenore kod weche dongruok ma Kisumu mane omiyo duoko jotelo mopogore opogore kombe, buneno ka budget no ting'o weche kaka dongruok mag apeyni, osiptende, weche somo kod weche ting'o johala matindo tindo. Magi gik mane watemo nono to pok wanwang'o adiera makende nikech budget mane otim pok wawinjo ni atina apeyni mage midhi losi, mago pok wawinjo. Koro ok wang'e ni budget no gidhi konyo e yo mane kata budget no odhi konyo jopiny e yo man nikech kata mana sani ndi somo ok ber tiyudo ka budget no go gima budget no dwa konyo godo japiny onge. Koro nyaka wanon to budget ni odwa konyowa nade nikech adira budget kitimo kata kigi onego kaw pach jopiny, to ka ok okaw pach jopiny budget no odwa konyowa nade. Erokamano.
Mana kamano Sharon, kaka winjo paro mopogore opogore kotenore kod budget mabende ne okal pacho kaendi ka bende mano ma Kisumu bende ne osegol mabende ni e lela oganda neno. Kata kamano jopiny ma Kisumu to wacho ni ne ok okaw pachgi kaka owinjore mondo mi ginyis dwarogi kata gigo ma gigombo mondo jotendgi obi otimnegi giyud dongruoge mopogore opogore ma gisebedo ka gichando. Kionge penjo moro amora Sharon, taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo chieng' ma kawuono e mbaka oromo, ka wan bende wamedo dhi koni kod koche kaunti ma Kisumu kaendi mondo wamed kolo weche mamedo tucho ma ang' watiyo godo e seche mag migago ka gikacha ng'ich welo kod oimore. Sharon, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent, winjo yo makare kendo erokamano kuom sumo pach jopiny e kaunti ma Kisumu kotende kod budget mano mar rekomenda mar higa mar 2023. Erokamano ahinya Nyakwarom Gajwang'o waduoge studio mano na Millicent Adhiambo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Welo pod antiere kod godo ka jolony weche mag ochumi mano Kenneth Gimasi mano kunjo mana pach jopiny achaka ramna kodi Masi ipenjo gi budget mago mag kaunti to chal ka gima koro ginywande gi budget mano mar Kenya gicha ginywande kedo gi finance bill iparo ni jopiny bende onge kata public participation mane budget mag counties kata mana kiwinjo kaka gisumo paro. Sharon, jopiny nitie gima luongo ni empowerment. To chal ne jopiny onge gi, they are not empowered and they are not okonyis gi kaka ni budget process ma budget en mane. Ni to budget ni chako we karango. King'iyo national government budget chako chiegni dwe mar 9 higa ma mokalo. Ma sami somo budget ni dwe mar 6 ok en gimwa wacho ni it is an isolated process. It's an isolated act. It's sano. Gini no chako we chon. Jopiny onego ng'e ni to budget ni kochopo sani ma idwaro ni mondo obede public participation. Ang'o matimore? Ang'o midwa kuomi kaka inang'o kaka in ja county. Onego be ni segolo pachi nite japiny mowuoyo maber kama kabisa. Onego be ni wang'eyo ni to koro ka oket ni kata ni $200,000 dhi e loso wang'ayore. Onego be ni kawane county wang'eyo kata mani wang'ayore mage manitiere under the national government. To mage manitiere ang'o manitiere e county. To wang'ayore midhi losgi gin mane. Koro kojiso ni 200 million dhi e loso wang'ayore. Tung'eyo ni wang'ayore ni en mane. Anyalo paro kaka chon ne nitiere nikech jopiny ok ong'eyo. Ibo yudo kata wang'ayo molos gi national government ng'ato wacho ni government wacho ni ene moloso. To kendo jopiny timang'o jopiny yieni. Koro kwang'iyo kata mana ni e wach health. King'iyo na wasewacho mbele kacha chande ni county government gimi wacho ni should mirror or should correlate with the national government. Kaka na wacho mbele kacha chani thoth jowa noko gone Kenya Kwanza kura nwagone Azimio. To any political party kabiro to nitie gima giluongo na agenda. Ma ibedo iting'o yang'owa e manifesto. Gima mano neno ka gidhi ilongo nang'o Kasarani mane gi launch chande. Machacha gima onego be ni japiny ng'iyo kabisa. Nikech mane gima manifesto ma gi launch no. Ema gibogine manao giloko into an agenda magidhi bedo ni magi gik ma wadwa timo ang'owa wadwa ni mondo wachi magi gik madwa wanyiso jopiny mane wasingo ne jopiny ni wadwa timo ang'o wadwa timo. Those adita winjo ka ji wacho ng'ato wacho ni majo Kenya Kwanza ng'ano lal gi manifesto gi mondo timang'o omegi nikech gichandi gik mane ginyiso jopiny gitimang'o gilokore. Gin ga moko gin ga mana kisera mag ombulu mag sero jopiny to nitiere gima gidhi biro go ni mae gik manwa wacho ni wadwa nang'o ni wadwa ni mondo kaka jo Kenya Kwanza watimang'o watim ne jopiny. To mage gik ma koyudo ka better the bottom up economic transformation agenda oketi kaluore iwacho ni mar Uhuru nen focused ahinya on infrastructure.
Mar Kenya Kwanza is more focused on social issues. To but king'iyo kata kaka location gi infrastructure pod gimiyo ang'owa pod gimiyo allocation maduong'. Luwore kasto iluwoga ang'owa ka wadhi magine kabisa to infrastructure magimiyo maduong' ahinya gimiyo chiegni gimiyo billion adiwa gimiyo ka gine ni infrastructure 122.1 billion kiluwe gi social sector which maen 95.5 billion, then environmental and natural resources gik machalo kaka pidho yien gine keto kor lwese bed makare donge and 15.3. Koro king'iyo to kata counties onengo bende ng'iyo ni to ewe kaka wadhi nikech onengo bende ukonyo the national county achieve his agenda. Okni county nigi agenda gi in isolation. Koro king'iyo kaka ne wasewacho ni wamiyo ang'owa the county ni government ne wacho ni imiyo agriculture pur gi value addition ni kaka pur ni eni idhi tim ang'owa nwasacho ni onengo bena gima ging'iyo mbele kabisa en kaka keto cottage industries matindo ka upuro rabuon to rabuon ni ok udhi usi ausa kaka loka bondo kacha chata neno koketi ang'owa oketi akete ndoo rabuon ni ndoo sani eni in fact for a long time ndoo ne giuso 250 sani gichopo 350 para nena ni ndoo ni eni mar rabuon ni kidhi tim ang'owa idhi tuoyo rabuon ni migolo mogo ndo achiel ni nyalo golo ni ko mage gik ma county cottage industries ma county nego bende ko ka national government owacho ni wadwa miyo agriculture wadwa keto agriculture mbele anga county government and budget gi allocation margi onego bende mi ang'oa agriculture extension services gima sani wa mogodo makata ne wuondo wa kata ne nadie ni gine machiemo bech chiemo dhi dok piny to bech chiemo ok dhi dok piny didi tieve input moro mane jogi en mane jo piny kaka ne kecho chamo ji iga mokalo pok no nenore an nyaka ne nyola pok na neno kuma bande nyiewe sling 200 goro kech no kayo ji no wuok otimo ang'owa odhi e puodho sani eni nitie jok mosechako muodo bando king'iyo kaka chwonyo rodi kacha chande kidhi nitie jok mosemuodo osechako muodo moko bende cham igeno ni bro nyak e kinde thuolo mar jumbe ariyo mabiro josechako moto kidwa dhi dala tidhi koro bech chiemo dhi dok piny alot gini nitie e puodho ok ni ne government ni otimo gimoro malich ahinya nikech kata fertilizer ne gimiyo ji fertilizer but ok ane ka ji no wuok kendgi koro king'iyo bang' ndalo moko madhi nyaka dwe mar 8 dwe mar 10 kaini idhi yudo ka ang'owa bech chiemo dok piny erokamano ahinya koro iganie ni okwa gima dhi wacho ni dweche adek moro ma inflation ma cost pushed is pushed by the cost of food ok dhi tim ang'owa ok dhi bedo but ibo yudo ka king'iyo maber ahinya ibo yudo ka samoro in the new budget because ka finance bill ni ka president osaine kawuono to by tarik 1 mano madwe mar 7 udhi yudo ka kowo chako chulo ang'owa fuel the 16% VAT dhi tim ang'owa dhi medo malo erokamano ahinya awinjo bende pach Kenneth kotenore kod pach jopiny mowuok e kaunti ma Kisumu kanyakla kod pachi kotenore kod budget mag counties jakorom ga jambo bende osebedo ka neno nembni mago kwan mopogore opogore yamo kanyo kaka ote magi jakorom ga jambo pok wiye wil Sharon kanyalo wuoye pach jopiny kuom weche mag budget gi iyudo ni jopiny ka giwuoyo to wach maduong' mantiere wigi mambele en ni bei mar ngima sani oseidho to kendo gima gineno maduong' moloyo en ni bei mar ngima idho kaluwore gi finance bill manyicho kale sirikal mamalo kendo iyudo ni wach machielo kendo en ni ok gine kata mana budget ma county
gineno mana budget mamalo chande kod sida gi kuma nitiere, kendo gineno ni budget mamalo ne makelo negi sida. But nitiere kony ma jopiny nyalo yudo ka budget ma county olos maber kendo olos koluwore gi dwaro mar jopiny. Nikech ka nyalo tiyo gi wach mar kata chiemo, oyiene sirikal moloyo to sirikal mar jopiny ma piny kaendi mar county mondo olos program moko mag konyo jopiny mondo ngima obed manyalo nyalore matin. To ka wang'iyo programs kaka giketo chenro mar budget kaka giloso mana chenro mar budget machal gi mega mokalo cha, kane ngima no opogore gi kaka en sani. Matiende ni ok ging'i ni to jopiny to sani winjo nang'o mondo waringi wakonygi mapiyo piyo. Kineno to giketo mana pesa agriculture, to agriculture en gima mondo bi okony jopiny mayot, en gima nyaka rit ma ji kendo giketo pesa mana kaka ne giketo higa mokalo. To nitiere programs machalo kaka economic stimulus programs, kaka moro cha niluongo nang'o cha, tich moko matindo tindo mimiyo ji mondo dhi obet apaya gine kande, kazi kwa vijana, gik machalo kamago manyalo keto pesa e lwet jopiny e yo mar haraka, maka gidhi gitiyo godo to nyalo konyogi to kendo nyalo konyo chumi mondo chak ringo kendo e yo maber. Mago gin gik mane waparo ni sirikal mar bottom ups nyalo timo mokwongo, to kata waparo ni ka county government oloso budget gi yo moluwore gi dwaro mar sirikal maduong', mage gik mane onego beni gikwongo timo sani mondo gikony jopiny, joma nitiere piny kabisa. Erokamano ahinya. We oko yo matin kaduogo to asom. Ote ng'eny ka bende penjo ng'eny ahinya penjo. Aneno ka jolonya, aneno ka joneno magwa dwaro mar mondo mi ugolo dok e itgi kalure kod penjo mopogore opogore. Wako yo matin abiro gi penjo mago. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in your eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Machiegni chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Matayo chenro ni en Andutho Otieno, aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Apako jawar mujachwechna kapok adhi e hotel. Wan mana welo ni dogin mana wer mana winje lele hawa. Royal Media Services. Thank you. We have done it again. Royal Media Services thanks you, our esteemed viewer and listener, for voting for us in the Kuza Broadcasting Awards. Citizen TV and Radio Citizen won gold and silver in the People's Choice television station and radio station respectively, while Ramogi TV won bronze in the People's Choice television station category. And to crown it all, Royal Media Services won gold in the Ubunifu category, praising its technological advancement, subscribers to online content and innovative business model. You are the reason we are number one. Thank you, Kenya, for making us number one.
Nyinga iluongo ni Christine Otieno. Ponono ni hero wer mar Yesu Oloyo Lweny. Bonyeza *812 *784#. To par niya, Ramogi TV en ot mar jower duto te. Nekorongo juang dakika ni 36 tok sangwen mar okinyi kamoro mora mintiere machiegni okang' machielo ma en twak e chenro mar mbaka oromo ma en okang' mogik mabede koro wadwaro twak kotenre kod okenge mag loso budget e kor gwenge mopogore opogore. Nyaka sani Nyakorongo juang counties mago makaluo bende osegolo estimates mago budget estimates maggi mabende gichano tiyo godo e hiko omenda mar higa mar 2023 nyaka 2024. Nasingo nadiso moko kuom ote magi ote mabede intiere godo mabede jolony nyalo dwaro duoko gintiere thuolo mano mar duoko. Mana kinyalo ketna moko kuom ote kanyo. Omondo mata uchieng iwacho ni begi choko ga mani loso kotenre kod choko pach oganda kotenre kod budget. Iwacho ni begi choko ga adier. An pok awinjo kata kama anene ka ichoke paro from Bongu village awendo sub county mane county ma Migori. Aya kopogore gi mano Derek Nyakwaro Fiero iwacho ni county mi ini ne gwenge mag Kaimosi. Iwacho ni pach jopiny hie ok hiny nywandga e budget mag county wa to makmana ni thoth public participation forums itiyogago kaka rubber stamp mar kalo project. Ote machielo mano mar engineer iwacho ni mokwongo penj na Leonard Friends go ni be pesa motenga ne budgets gi nitiere e lwedo koso magi mana projections. Otherwise gima pod chanda kod counties en ni onge proper public participations, then joma nitiere telo tema avoid projects mane ochak kod their predecessors. Timni miwa wabedo kod several stalled projects. Erokamano ahinya. Ote machielo Rolex iwacho ni penj na jolony ni ka sirikal mamalo ogolo omenda matin kalore gi budget mar counties. Ere kaka counties nyalo tayo chenro margi. Ote machielo kendo mano mar Tony Awili iwacho ni Sharon wach mar budget no ohinyowa sana omiyo waluor kata nyombo nikech gima wadhi chamo gi mononge wawinjo bate kaka jo Migori. Aya Migori kanyo naneno ka budget dwen siling bilion 10. Peter mar Karubangi iwacho ni apenjo ni ere yo makare ma japiny nyalo timo godo public participation. Ote machielo ntiere koso wadhi nyime gi twak wasob mano mogik mar John Omondi iwacho ni on source revenue for counties is less than 10% of the budget funding for Luo Nyanza counties. Iwuok e county ma Siaya. Machielo Jack Nyarmudi iwacho na penj jalony mokwongo iwacho ni iluongo ga ji e public speaking bagol pachgi bagol dwarogi kaka county otim maendeleo, but wach public speaking akene witoga kure. The county goes with its own plan. Mar ariyo iwacho ni gimoro kaka health iyudo ka oketne omenda mang'eny, yet a lot of hospitals lack medicines, jotije ok chuli, yani they don't do what they preach. We are watching them. Ote maliwa inya. Wach machielo kendo haka paro no mogik mano mar janeno marwa mano ok nene na kata kamano wabro bedo kwa medo fonts kanyo mar mondo wade dige yo makare. Masi gi Kenneth uneno pach jopiny kotenre kod public participation chutho maneno ka nitiere ote mathoth mabede japiny oro goche public participations gitimo gi kure tilando ge kanye mane penjo maduong' achaka ni kodi Masi ote modonjo. Kaka nawacho ni japiny onengo beni right ne en mane. To budget process be chakore chon. Mama no onengo beni ging'eyo. Budget oken dwe mar 6 kende. Koro jopiny onengo beni ong'eyo right gi ma kaka wacho nitiere civil society okosebedo kadhi kodwa maber. Ne nitie chon ne nitiere jok mane puonjo ji kaka oraia. Ni kake japiny rights gi en mane, the rights ma you have been given under the constitution gin mage mane bi onengo beni nyiso kaka onengo beni nyiso jopiny ni public participation ni it is your right. Ni onengo beni nyiso jo county or the leadership in the county ni mae gima wadwaro ka wan joka location makamain mae gima nwatimo ng'owa wadwaro ka en agriculture ni monengo beno temang'o koro ka county loso budget ong'iyo ni okay ka en agriculture mwamiyo chenro mambele to kama ini
onego bed ni wakete ang'owa nikech iyudo ka kaunti kata en agriculture nitie kuonde mabeyo kaka Homa Bay kwae nitie kuonde mabeyo matimo ang'o ipidhe pamba nitie kende mipidhe ang'owa mipidhe rabuon kidhi Kasipol koni nitie kuonde ma bel time maber kabisa nitie kuonde ma dhok chiaye time ang'owa timo maber koro samu wuok ni onego beni kuse chiwo pachu kaka jopiny ni wan ka pamba time maber to county government dhi bed piny ng'iyo ni okay wadhi pamba makama ini wadhi keto kama e budget nikech mae gima onego watimo onego wami jopiny seeds onego wamigi extension officers magi gik monego bed ni watimo watimo koro jopiny onego bed ni inyiso jopiny ni kapok nikech thoth ji kata kaka ne ji wuoyo thoth ji okia ni finance bill en ang'o gikia ni budget en ang'o gikia pogo ni budget mamalo to gi ma county gikia kata mani kata county gi be nigi budget gi opogore gi marang'o gi ma county monego bed ni jopiny ipuonjo inyiso ni nitiere budget civil societies onego bed ni biro mawuogi matimo ang'o to ka ok civil society to kata county government nikech magi e jogi mitimo ang'o mirito gimwasefwenyo ni jopinywa sani ni level of education odok piny kabisa akia ni nikech wach ni ngima obedo matek ni emomiyo level of education ng'ato ko ing'eni ka level of education osedok piny to koro gik machalo kaka right nigi in ki onego bed ni timo tiwe mano onego bed ni sayo ng'ato ni gima kama onego bed ni timo ang'o timoni ma en wach marach kabisa erokamano ahinya winjo ne pach Kenneth mapiyo gima nyalo wacho kuom mane ni mokwongo nasewacho ni chik maduong' mar Kenya kamiluongo ni Constitution of Kenya Article 1 wacho ni teko te kata loch mar piny nie lwet jopiny to kidhie kwan madongo 249 mar same constitution owacho niya commissions and independent offices ma wan go 10 Kenya ka tijegi monego bed ni gitiyo en ni onego bed ni gibedo okumba mar loch mar jopiny matende ni jomonego bed ni neno ni public participation timore e yo maber mokwongo gin supervisors ok onego bed ni gidhi piny gitimo public participation kod sirikal maduong' injore but gima timore ni constitutional commissions gi nindo ogiti tijgi e yo makare nikech waduto wang'eyo ni public participation kaka jawinjo moro achiel kanyo nosewacho en rubber stamp counties moko temo matek ahinya mondo pande ne jopiny kata chieng' ma public participation timore chalo polise ma orie kot ni wadhi kot tich abich to kare gin gidhi kot tich ang'wen mondo gicham pesa ni maniketo kucho chonde mondo goli miluongo ni moro bende janeno mar bodo ne wacho ni samoro bende timo kaka japiny samoro isumo pachi kacha to pachi ni mok ti godo keto paro ok ochuno ni pachi nyaka ti nikech nyaka gidhi giket peche paro te ma giyudo ma gipuodhgi dong neno kaka ng'ato kawo bel to kete odheru to yieko to moudhwe biro malo to bel malong'o dong piny to jowo to keto koni to kendo chako chwado kendo to joketo koni matiende ni ok ochuno ni pachi ema nyaka ti lakini ng'amo ng'eyo kaka piny onego bed ni ringe kodhi osomo kaka weche manowuok e public participation to neno gik ma sirikal okalo onego bed ni oyiene jo sirikal nokawo pach jopiny mabeyo manowuok ma samoro ok timre nikech ng'ato wacho kanyo maler niya pesa mang'eny iketo e osiptende to osiptende ok ti kidhi osiptende adier dala kochacha tibiro yudo ka ji tuo yedhe onge dakteche okony e yo maber jok moko bende nitiere bende ma ok nyal mi iketo osiptende gi bedo ndalo mang'eny to ginyal chulo pesa to nitiere kaka onego bed ni konyogi e kaunti ka kendo nitie pesa moketi koro king'iyo kamano tineno ka public participation ok ti maber nikech kaka wan joma osomo wach pesa kod weche mag sirikal kaka Migori kata Kisumu sani ondiko e budget gi ni gidwa timo
cancer center. Cancer center ok rach, but king'iyo cancer e wach maduong' mar gine health matimore Kisumu sani. Dong nitiere weche moko mantiere piny kaendi ma affect ji mang'eny Kisumu County mag health moingo wach mar cancer. Gima yudore kaka wan joma somo weche mag sirikal en ni king'iyo weche mag health, gimiluongo ni preventive health e gima onego sirikal onego tim. Curative health ma kama cancer nitiere kod mokogo mago onego bed naweyo ni private sector. Matiende ni sirikal onego bed ni ng'iyo ni malaria ok mak ji chiemo maber, ji tim mang'o, nutrition, public health basically. Ka public health no timore maber, kata joma biro bedo gi cancer biro bedo matin. Nikech mana kinyo counties mopogore opogore makaluo bende gimiyo kata mana iwacho ni gimiyo tinga weche motendro mopogore opogore. Nwacho i county ma Migori no miyo tinga weche mag thieth. Yes. Kwani som kata mana budget mano mar piny Kenya, mano mar siling trilion 3.7 bende no pok malach mar omenda no dhi ne weche mag somo. Apa ne koro luore gi county ka county en achiedh nade mane ma bende gintiere godo koso nango mas. Luore ka county ni to ang'o uneno ka en the biggest challenge. Temano wacho ni boko nengo beni ubedo mabor ahinya gi gima the national government, the agenda of the national government of the day. Okonengo ubedo mabor kode. Ko iboyudo ka gik ma county miyo tingo mala ahinya iyudo kopogo. Iyudo kaka Migori omiyo budget maduong', allocation ma budget maduong' gi giketo health sector. Nyalo bet ni luore ne gisocho ni the disease burden in Migori gini ahinya, ni mala ahinya. King'iyo Migori kaka an kang'e, thoth Migori en agricultural rich. Tech kanye kuma soni nitiere part of it kumiyudo ka Transmara Sugar Company nitiere. Odiochieng' ma kawuono bende nalando nyi kata mna kambi maloso rabuon cha bende hocho idhi yanga kocha. Idhi yaw kogi. Koro ki dine ni yudo ka Migori dine omiyo agriculture gi nieni giketo mbele. Gigi eni ok giti ni en kende ni ka en health sector nieni to kwa weyo agriculture ma ji ok chiem maber to bogine. Inyalo yudo ka ji chiemo maber to tuo be ji ok tim ang'o, ji ok bed matuo. Ji bende ok odhi sikul. Nyithindo ok odhi sikul. Ken be nowacho ni kuom ranyisi kata ne kaunti ma Kisumu bende gimiyo maino weche mag thieth. Od bura mar kaunti no bende omiyo weche mag somo kod tiegruok kaachiel kod gedo bag ndara. Koro kedhi Kisumu iyudo ni Kisumu miyo thieth, Kisumu miyo agriculture. Koro iyudo kaka osewacho ni gigi eni onge ma is working in isolation. Makoro nengo beni identify ni to ka higa ni kwa keto agriculture mbele to next year waketa ng'owa waboduoko tuoche ang'owa tuoche chien. To tende kwa keto health ni amwamiyo budget maduong' ni koro wadhi gero osiptende, wadhi chiwo yedhe osiptal to jogi ok chiem. 80% of tuoche gin ang'owa ma unyalo prevent gi kaler. Koro ka en health wach ni okay, public health ni wadhi miyo ang'owa, wadhi miyo budget maduong' mondo kik tuoche machalo ang'o diarrhea gini nyithindo man ga ng'owa ni aluora ing'iyo ni aluora mar kama ji odakie timang'o ler to chiemo bo ensure ni jogi ochiemo. Nitie jok madhi oko mapuonjogi nitiere gimiluongo ni a balanced diet. Pidh kapoyo puothi kanyendo, pidh machunga icham mondo kik itim ang'o, kik ibed matuo. Iboyudo ka budget ma health nieni. Koro jogi onego bed ni kitimo budget emomiyo jopiny onego kaw sagi ni mondo participate en right ni kaka japiny. Erokamano ahinya. Sama yo wang'wa nikech nyisa ni nek beni koro wantiere ote mogik kata mna wachwa mogik. Dahero mar mondo mwadhi nyime gi twak makama nikech en twak manigi puonj motegno. Kokamano we wakaw paro mogik. Donge achaka ne kod CPA Kennedy Abongo pachi mogik otenre kod budget mag county samoro ginero mabende ni dwa fuono ne japiny mar mondo miyo ng'e kaka iloso budget e county. Mokwongo abro dwaro mondo achiwo tene jo county. Kako nego bene giloso budget. Koka chiwo tene jo piny. Kako nego bene gigo budget kogno. Sami loso budget, kaka waloso budget Kenya keni, ka iga mokalo nomi osiptal milion 20 wang'ni
ok gibing'eyo ni 20 no timo ang'o, gibiro mana mede, wang'eyo ni to wanyalo mede pesa di kuom pesa man go. Mondo koro giwacho ni wamede 5 mondo bed gi milion 25. Yor maloso budget no miyo jopiny ok bed gi ratiro ahinya kod ler ahinya kuom gik ma budget gi kotimo. Onego beni kochopo samoro to ji chako budget e tiende. Ok ni ne wami 20 ga mokalo, koro wami 25. Wachaka ilo ni to idwaro ang'o. En ang'o ma jopiny neno ni onego beni giket mbele. Magi gik monego beni iketo negi pesa mang'eny kor ka gik moko ka giluwore kamano nyaka gima tin mogik. Wach machielo manyalo wacho en ni budget kiloso to onego beni obedo gi details, obedo gi nyiri matindo tindo kaka budget no dhi ringo e piny. Kaka olose sani agriculture ko wacho for example ni wadhi miyo milion 255. Agriculture ni odhi timore kanye? Otimore Muron, koso timore Nyakach, koso timore Ahero, Nyando, koso timore Kisumu, koso timore Seme. Detail no nego beni bedo mondo jopiny nyalo ng'iyo ni to nonyiswa ni pesa mabiro agriculture nyakawa ka en milion maromo kama. Adimo biro to adima ok obiro. Wach mar adek en ni onego beni budget bedo gi miluongo ni performance information. Matiende ni ka en budget mar tero nyithindo e skul mar nursery to wacho ni wang' ni Kisumu County ka wan gi nyithindo 1,000,000 kata 500,000 e nursery to wadwa ni wadhi wamed mano obed nyithindo 1,500,000. To 1,500,000 ni wapoge kama: Nyakach, Muron, Nyando, Seme, kamano. Sub counties mopogore. Wang' ni wan gi jopuonj mar nursery maromo kama. Wadwa ni wamedgi mondo girom kama. Wang' ni wachulo jopuonj mar nursery siling makama. Wadwa ni wamedgi msara mondo bed makama. Bas, mano kaka county onego beni loso budget. Aya, koro ne japiny koro. Jopiny kaka go onego beni go budget. Wach mara budget ka budget ki onego beni okirit ni yudi kama ni biro ni chief oloso baraza moro loso budget. Oko chuno. Budget gi kidhi website ibiro yudogi. Kendo county be ka beto onego beni keto budget e website. To jopiny dong tine tego ng'we yamo. Makielo ng'we yambi kama. To king'iyo tibiro yudo mana ka budget ne kanya. To kata ka ok mari, kata nyakwari moro dong do bede go ng'we yamo makubet godhiambo. Tuwele ng'we yamo tung'iyo. Wach mar ariyo, jopiny ka ber onego beni ng'eyo kaka ing'iyo budget. En ni sama ing'iyo budget cha en ang'o monego beni ng'iyo. Ka unun wach ni koro kaka jomigori ma jomigori modak town. Interest tu chalo nade? Dwaro unitiere kanye? Sama ing'iyo budget nyaka ing'i budget koluwore kod dwaro mari. Kik ing'i budget ni agriculture ki ang'o no ketne pesa makama. Nyaka ing'i ni wan jo town dong wadwaro ni mondo pi obede utewa, wadwaro ni mondo obed gi sewage, wadwaro ni mondo town obed maler, wadwaro ni mondo parking obede town, wadwaro ni mondo ndeche obed maber maka nyithindwa dhi sikul to ok tuomgi. Wadwaro ni mondo jo town dwach gi opogore gi jodala. Koro kaka jo modak e gweng' ng'iyo budget onego beni pogore gi kaka jo modak e town ng'iyo budget. Ero kamano ahinya. Masi bende adwaro mar mondo miye wach pache kapok e buo nikech ing'isa ni dak e kodong' ariyo Masi. Koro ti mariek gi gine. Koro an gima nyalo wacho ni pod anyalo medo wacho ni Kenya ka shida wa en expenditure. Budget ni evo onengo wachak kaka japiny ng'eyo ni onengo bed no participate e budget miloso ne nini. To kade nu adhie gima kaka Sipia Bongo osewacho zero based budget nu waweyo ni ok wang'e ni incremental ni last year ne wan gi 20 sani wadhi mede ni 25. Onengo beni wachako kama leo ni ichako gi japiny ni bottom up kaka sadie ni wan gi bottom up. Japiny idwa rango gi chiwango chiw pachi ni mae gima timango gima dwaro. Koro kasto dhi malo to wang'iyo ni okay mae gima jopiny dwaro, mae gima wanyalo timango wanyalo timo. So onengo beni wa from incremental based budget to zero based budget. Mano bomiyo avenue mondo ji otimango ji participate mang'eny. Kasto kendo kwang'iyo wawe weche mani pesa ni kosekete to nyaka ti kode te kata ka gima ne waketo ni tiyo kode ni ok timango ok donji titiyo kode te.
wan shida ma wantiere go Kenya ka pesa twachoko te from counties to national government. Pesa tichoko, but pesa ni eni bitiyo kode e yo maber. Sani king'iyo kata jo county go ibo yudo ka gintie kuonde ji manya ji obedo office manyo mana kuma pesa timang'o kuma ne gidwa tiye pesa ni ka mondo pesa ni otimang'o odogi mondo pesa mono okete budget gi otimang'o orum. Koro kanyo endo nego beni governors ng'iyo to pesa ni be gitiyo e yo maber. Shida machielo ma wantiere godo kaka jo government ni onge gimiluongo government processes, onge gimiluongo ni tinde kichako ni monitor evaluation and giving feedback. Masingisa ni watieki mana mogik. Gima nwaketo kanwaketo $2 million ni ene agriculture. Otimang'o to be o achieve objective manoket ni mondo achieve. To ka oko achieve higa ni $2 million ni oko achieve ni wadwa ni production in agriculture we have attained this percentage. No ko achieve ang'o onengo beni wan gi monitoring and evaluation and feedback provision mondo nyiswa ni kane okwa achieve gini kamane mano wadhi ang'owa wadhi e marach. To japiny, it is your right to participate. You need to demand for that. Erokamano ahinya. Apani weche ng'eny kotenre kod magi. Apani magi gin puonjo ma kinde ka kinde. En mana ni sa orumo mosura. Ng'eni nuntiere gi mathoth mana nego bed ni pod wafuono. Donge en mana ni sa orumo nyakoro mga John. Agoni erokamano CPA Kennedy Abongo kuom biro e twak kanyakla kod CPA Mercy Ong'onge kuom biro e twak okiny ma kawuono. Mago duto te na gin jolony e weche mag ochumi nyakoro mga John. Mabende napuonjowa ahinya kotenre kod kaka counties timo budget. Kod kaka paro mane bi budget, mano public participation ber kaka japiny ka igolo mar mondo mi iyud wega kalore kod budget ma bende biro ni e counties. Gikanyo bende makelo giko mar chenro makama dakika na dek kende mar mondo mi orom saa 5 mar onyango chenro makama nwachake saa 12 mar okinyi gi nyawadwa Cleophas Oluoche. Lojo wetewa mamoko babende noteo chenro makama mo biro ni yo makare. Director mar okinyi makawuono en Bob Wafula, jogo picha, jo TX, wagono erokamano. Donge na chegne wacho ni kiny bende do chieng' en mana ni kiny koro wayweyo mano chieng' ngeso gi chieng' Jumapil. Warad ka kendo chieng' wuok tich mano mar juma mabiro. Bed gi kinde maber, iritri nyakoro mga jwang', oriti oro. Nyinga Sharon Ong'aw. Thank you so much.